gima opogore. Ayud paro kawuok kuom wakili Nyamori, ang'e ni kapok aloko tanga nitie weche manowuok ka NCIC odiochieng' manyoro. Wach mar Gachagua tiyo kod Raila Odinga kod jogo mantiere karka. Twak ni obedi kin jok mage mar Raila Odinga luoro ni en gi thuolo modhi chopo ne jogi bende kweth masani keto sirkal tesre koso mano ma jogo mantiere kode iwacho ni osiepi samoro kre kon ne dier kata ng'ama in go machiegni moko nyalo panja ne dieri mantiere. Nitie thuolo modhi yudo ka on kotwa kod Kalonzo kod joge ma jo Wiper manen go riwruok mag jo Azimio, Eugene Wamalwa gini, Martha Karua gini mane chal ka gima osewuok e Azimio. Jaduong' Raila timo consultation with stakeholders. The question monego bed ni wapenjore en ni stakeholders ga gin jomage. In my view, stakeholders mag Raila Odinga gin supporters ge. Gin joma osewuotho kode. Gin joma nie structure ne. Mondo make sure any decision mo make and decision mo carry forward not only ideas but jogo be donjo kodgi gimotimore nade gimodwaro. So I don't see the reason why nego dhi od bed piny gi Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ose declare no dwano bed president. Interestingly, the same Gachagua manyiso Raila kawuono ni in bi mondo aketi president. To kachopo chieng' Sunday to ringo dhi Ukambani nyiso jogo ni wan kod jok Wakamba kwariwore to wadhi kaw gini ma jaduong' no kohero to support ng'ama dwaro no but o support nyiso Kalonzo ni wanyalo keti president. Okay, kodhi Luhyaland be onyiso jo Luhyaland ni wariwre kodu. So en ng'ama chalo ni ohok support mar gine ni mondo med bedo relevant. Gima nyalo repeat en Gachagua is a desperate man matemo mondo bed relevant and therefore relevance ne en mana ko timore ka gimo offer something to the other communities. Yeah, one gi okwanyal weyo history. Ngamo history en onge kaka nyalo define the future without looking from the past. Nango manotimore chien. Okay? Wakilo wacho kende ni okni okuyi no kodwa Ruto to en ni nekech okno dwa Uhuru to ne gitagi Uhuru kech Uhuru no miyo Raila support ma to Raila at the same time no kaw part of development mane giparo no nego be ni dhi thurgi to tero Nyanza. Okay, now okay, you will get your time mondo gimana wacho en ya you will get your time mondo gimana wacho ni ya okuche neno ni Uhuru okaw development ogolo piny Nyamori to tero oko to na chiwo ranyisi, which is not true. Ok ni okaw development to miyo jakom aparo ni ber kwari weche mondo jo piny bonena dieri. Which is nitie dembra na Nyamori nitiere ng'at moweyo tich mane otimo mondo winjwa koro ber ko wacho gimoga demba mondo jo piny ong'e gima dhi mbele. Okay, yeah. Which is not true because King yo development records and gima asomo kapok na duga somo loni en na somo economics. So ang'yoga economic statistics. King yo life expectancy. Ing'yo provision my government of spend on health. Ing'yo infrastructure. Ing'yo any other aspects of development. Tibiro yudo ka Masawa all the years ma Kibaki gi mar Uhuru. Even ndalo mane wantie handshake mar Uhuru gi Kenyatta no gimanyati minyawa no timore Nyanza maduong' manyalo compare to gima no timore Central onge. Central iyudo ni nitie ndara nyaka villages nyaka ndara minyalo ni mae dod wuon ng'ato kadhi e Simba. Okay, nitie pi everywhere. Osiptande ne nigi yadhe, osiptande oger kidhi neno osiptal manie village ma di compare gi osiptal mani Nyamori kata Nyamori yodala wakucho. Tiru ko ger osiptal ma dwa pimore gi level 4. To en gi jotich sirkal and so on and so forth. Now, so Jo-Masawa will only support you kapodi continue to do gima gitime. Omiyo ka nyogi support William Ruto to nyogi paro ni gi support William Ruto mondo gikete upper pet. To ka William Ruto dagi ni wari uru jo Kenya to ni itimo gima rach inyalo pingo Masawa in koro nyaka wagoli to mondo goli ni inyiso Raila ni bi mondo waketi president to waketi mana president kaponi yiene gi ni gibiro luori mondo gi make sure ni gin magi control sirkal and kitemo mulo mano then ginyisi ni ginyalo omo ng'ato kendo. What I'm trying to say ni Raila nigi mbi mar siasa
Raila nigi support mar the country. The question ma Raila nyaka make sani Raila ok en ng'ama tin. En ni to mbine ni odhi tiyo kode mogik machal nade mondo lok Kenya, to especially oganda moseluwe gi higni oganda maluo. And the only option kik wabet machalo guok modhi ochung'e daraja to ting'o ring'e dhoge to neno ka reflection mare be nigi guok moro manigi ring'o e pi. To dwani mondo we ring'o manie dhoge ni mondo chikre pi odhi okaw mach. Now, ring'o manie dhowa en ni already wan e sirkal. Already nitie yowuot wa e migepe mag sirkal. Already President William Ruto oseketo Raila piny monyise ni bi mondo wati. My suggestion ni onge gima wanya dwaro moloma for the time being. Wadonjuru e sirkal ne wate joma pod ni oko kata wakili. Nitie kona moro manene sirkal kama kata wakili nyalo donje. Wadonjuru mondo wakao gima wanyaka waterne jo an gima kwayo ni wakao gima wanyaka mondo. And I give example, kana donje National Housing Corporation taido ka kineno developments mane timore mag National Housing Corporation itimo to ni kidhi piny Masawa tiyudo ka nyaka village ogere ute. So gima kungu penjo ni aparo gima kwanyo ne penjo ni what about Migori, taiko penjo what about Kisumu, what about Nyanza. Out of that, apart from the project Mane William Ruto Okungutero Homa Bay, one project Kisumu, one project Siaya, one project Migori, okay? And there are several projects coming up in Nyanza because Anemesano. I was the first person, and thanks to President William Ruto, first Luo Mukungo bete that board in 25 years. So it therefore means ministries, departments, corporations, magazines, we make sure ni mesa kama decision be made. Jowani tie kendo gibede key positions masame yalo ni wan gi kuon ni monego wapogi to ging'iyo ni ere mwanya tere thurwa, but at the same time wabro bedo chieng' makoro wan mwachea gigo mondo wabed ni kuono wane mwa decide kama dhiye ndalo no biro. Kik wawe kama wasedhiye ni pod wadwa dhi oko ni wadwa dhi chako lweny moro oko. Sirkal waonge history mar any president leaving power after one term. President William Ruto is not going to be the first leader to leave power at this, and he has never failed in election. People underrate William Ruto, and I'm suggesting he make mistake. Ni waluonga manyose bedo impeached. Waluoko to one gi chance mar tiyo gi president manitieni mondo jo oyudo development, mondo jo oyudo tije, mondo wa prepare jo wa mondo wuodwa moro kata nyarwa moro chieng' mondo dwar telo to wabro chalo jo molal e pi. Erokamano wakili. Adana ka